Sabatinya lo paro ka odiochieng' manyoro jalo jatend piny Kenya nowacho ni first come first serve. Nowacho ni kana okin jakorgi to rit mondi kata koponi niseriedo in e line idwa ni mondo tokni tikuongi goli gi disi no ng'isi ni we joma ne wan godo kono ok go yudie gimoro. Kawuono chal na loko pache nyakorom ga joint. Owacho dago kawuono. Jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni tend Kenya Kwanza ok biweyo oko gweng' moro amora e pacho ka kodok korka dongruok. Gachagua ma oloso e romo mare gi jotelo mawuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira wacho ni jatend Kenya William Ruto yaro bade malach mar mako Kenya duto kochopo korka dongruok. Gachagua noromo gi jotelo koda ka mag ODM, Wiper e kind mamoko. Jotelogo ne oriwo koda ka jaod bura ma Bombasi Patrick Osero mar ODM, Anthony Kibagendi mar Jubilee, Innocent Obiro e kind mamoko. We want to move on as a country, and it is the intention of the president that we go together with the Kisii people. You know he has been there countless times akijaribu kutafuta urafiki na uhusiano mzuri na watu wa Kisii, and that will continue.